moro ma jahiga achiel gi nus mawuok e gwenge mag Chesingoro e kar chung' od bura ma Bureti, ngimane nitiere e kind akuru gi asumbi e osuptal maduong' ma Kericho bang' kane obambe gi jal manitiere kod higni 46. Kaluwore gi Nancy Wendot ma en apisa mar thieth e osuptal ma Kericho, nyathino noring godo e kar thieth maduong' ma Kericho bang' kane othiedhe e kar od thieth mar Kapkatet sub-county. Obila e gwenge ma Bureti wacho ni jopiny ne okonyo obila e ndhiyo achich miseyo gi bembo kendo dinne e tesend obila ma Litein. Ya baba yangu. Nilisikia tu mayowe, nikafika hapa hivi, nikapata mtoto akiwa amechukuliwa hospitali kwa na majirani. Na kufika huko, ndugu sasa ya huyu mjamaa alikuwa ameshashika huyu na akajaribu uwezo alikuwa nayo akafunga mikono. Sasa nikaingilia kati, tukapambana na huyu mjamaa, tukamshika, tukafunga vizuri na tukaweza kumuuliza ni nini hasa wewe ulifanya. Sasa nikasikia tu kama mama mtoto anasema ati mtoto ameuliwa. Sasa vile niliangalia tu kwa fence, so nikaona wamefika hapo. So nikaambia tu mtoto msishike mtoto kwa nini, mshike mtoto mkinyorosha, msishike kama umekunja. Sasa nikatoka tu nikaruka kwa fence, nikakuja nikashika mtoto. Sasa vile nilishika mtoto, nikapata mtoto damu inatoka kwa mdomo. Sasa nikaambia ni nini ilifanyika. Sasa akasema alirusha. Sasa nikashika mtoto, vile nishika mtoto, nikashika damu ika nini kwa mkono. Ndio kabisa juu aliharibu mtoto wangu. Na hata saa hizi juu mtoto mwingine akuache saa hii, niliachia mamangu. Lakini mimi nataka haki ya mtoto kutoka saa hii. Na saa hii acha nini, anaendelea na dawa. Nataka watu wanisaidie kabisa, mtoto ameumia na sijui nyumbani saa hii. Na ninashukuru tena mama wetu, mama county ametusaidia sana na ninashukuru, nampea shukrani. Being a case of GBV referral from Kapkatet, the child had a second perineal tear after being defiled and assaulted by a person who was well known to her. Repair of the tear was done in our theater, admission done. The child is undergoing treatment and in a very stable condition. We continue supporting gender-based matters in this hospital and the county, though this being one of the youngest and the recent one.